Mama Kisumu mana kaka e bombe mamoko pachoka. Bodaboda en yor wuoth mathoth oganda tiyogo e chopo kuonde ka kuonde kata e chwalo mwandu mekgi. Kata kamano, joriemb apiko sani loko kit apiko magitiyogo kowuok e mago matiyo gi mauta ka gidhie matiyo gi teko stima. Kopogore gi bedo ni apiko go kungo omenda e wi jiwo yuto, bende gikonyo e rito alwora, gino makoro kelo twak e wi kama wuoth ma pachoka ochomo. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo rango kaka apiko ariyogo piem e chiro kendo kaka joriembo nenogi e yore mopogore. Kuom higni duto, apiko matiyo gi mauta, ahinya to petrol, ema osebedo ka itiyo godo kende e kor gwenge kod bombe ma pachoka. Kata kamano, kido moro manyien sani molo mos ka onge koko, omuol kendo oler, nengone bende yot, mano apiko matiyo gi teko stima. Okinyi kar saa 3 mar onyango, waromo gi Steve Onyango Okumu, jariemb apiko. Steve ne oloko kit apiko motiyo godo kowuok e matiyo gi mauta nyaka e matiyo gi teko stima. Steve wacho ni okang'ni ok nokawo mana nikech lokruok e lony kod riekni masani, to kaka yor duoko chien pek mar ngima kod achiedh nade mane okaloe. Nariembo pikipiki mar mafuta kuom higni madhi 3. Nariembo mar ng'ato. Koro kaka ne pikipiki ni obiro, nabet piny maneno ni ber mondo ariemb gira. Ondamo makama, Steve wacho ni osekelo ne yot e yuto mare kaachiel kod kit dak mar familia ne. Gino ma olero ni miye yot mokalo e kungo omenda. Asetiko kode wige 2 gi ndalo 4. To ka pime gi pikipiki mar mafuta, ober. Nikech pikipiki mar mafuta, in a day nanyalo olo fuel mar 700. 700 idwa chiemo, idwa chulo ot, in gi nyithindo bende mipuonjo. To pikipiki ne chakre nyoro koka na swipe gokinyi gi 249 ne adwa tiyogo nyaka saa 4 otieno. Ewi mano, oyango ni rito apiko stima yot mokalo kipimo kod apiko mar mauta. Mar petrol iloko oil, iloko ne plug. Mae onge gik miloko ne mang'eny. Gimiloko kae kende en mana brake pad, kende miloko. Inyalo dhi every 1 month tidhi timo ne maintenance e kambi, nikech fundewa maoko gi pod okelewa. Kopogore gi mano, apiko matiyo gi teko stima bende olero ni konyo e rito alwora kaluwore ni ok ogol iro kaka apiko mar mauta. Pikipiki ni ber, orito alwora nikech moro chagolo iro. Moro chagolo iro, matine ne rings ge korumo to golo iro. Ma onge wach moro ni loko rings, orito alwora wa. Kata kamano, gimoro amora nyaka bed gi pek makorka kore. Buoye ne piny ma kiriembe kuma portals ntiere e rough road ok oyie ni mar dhi matek, nikech buoye ne piny ibro muko gik mane buoye go. E kinde ma Steve sani koro apiko stima miyo ogoyo ohala mamiye yuto makare. Jowetene ma pod riembo apiko mauta to yude matek. Waromo gi Evans Ochieng Okoth ma oseriembo apiko matiyo gi mauta kuom higni 3. Olero kaka wuodhi osebedo gi apiko ni e kinde ma nengo mauta bende osiko idho piny maru. In a day atiyo gi gimoro 700 shillings mar mafuta matiyogo daily. Then every 2 weeks I need to change my oil, which is 520 per liter, and give brake pads malok every 2 weeks, that is 300. Mapoki keto labor mar fundi. Kendo smoke kabisa. Makene mbele ni to samoro nyalo kara suffocate. Dijok ma are very asthmatic. Nevans, kwan makama ni malo, kendo juolo wich, ka kinde, pogo yuto mare e chulo ot, tero nyithindo e skul, to kod chiemo, ok yot, kaluore gi pek mar ngima. 700 per day, that's roughly around 21,000 per month. Idwa chulo ot 7,000. Idwa ni chiem, pikipiro be fuel no be nyaka igo, nikech fuel ne makelo ren, ne makelo chiemo. Gi sani Kenya mwadake makawuono fuel en piny kinyo mede. Oinyowa kaka joma tiyo gi fuel. Evans kuom mano yango lek mare mar biro dar e apiko mauta kendo chako tiyo gi apiko maringo gi teko stima. Jeni chaje iframe battery 290 no inyalo tiyogo until the whole day.
ma idoka isave gimalot. I'm planning for that. Ni by the end of this year, around December nyalo bedo kode. Mana kaka Steve Evans bende neno midhiero moko magapiko manyien ni. Reduce the number of guarantor from 4 to 2. Once you say provide the chairman base, you say to provide certificate marumar base photocopy, you are a member of that base. Mondo me gino bedneji mayo. Esamakoro Steve dhi nyime kod riembo apiko mar teko stima. En gi geno ni e kinde mabiro joriembo duto biro dar kendo riwore kode e riembo manyangafu masani entiere ni Watchman Osir kod Evans. Kora adiji mondo wakau wadonje uru pikipiki ne mondo wakau uru pikipiki ne wabro neno berne. Another thing, 25,000 is still more. Gidu ok up to 20 kata 15 kabe. Mondo mi jo mang'eny odhi ngima mar electric bike. E sama mor ka mor mar injin biro gi sigana mare mopondo mar siniani geno to kod lokruoge e yore wuoth pacho ka. Piem masani nitie e kind apiko mar stima kod mano mar mauta medo yarore. Penjo to pod en ni lek mar lokruogni dhi nyanyore mapiyo karang'o. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.